Nyikwara Ramogi Ajwang ne joma osebedo kendo gombo ni mondo mi owinje thum manyasani, thum mapuonjo to kendo thumbe mapuonjo weche mag hera, weche mag dak. Anyisi ni kawuono dhi mane YouTube, Richie toto jasuba kata kiro Mr. Ogen Jabare ogolo thum ma serious. To kare koponi ipana wuondi, dhi mane YouTube kanyo idhi yudo thum mokwongo mar Ogen Jabare, to kata kiero idhi yudo thum mar Mary Nyasiaya, to kata Linet bende aneno liet kanyo ma serious ne joma jensi magombo winjo thumbe mag hera, thumbe mayom, thumbe mapuonjo weche mag dak, thumbe maonge weche mang'eny, thum mokue, yani thum molosiye. Anyisi ni Richie toto jasuba, Mr. Ogen Jabare, Richie toto jasuba kata kiero Mr. Ogen Jabare, wuo josuba. Wang'e obiro mayore yore, to kendo ogolo thumbe manyasani, thumbe mokue mamos, thum makoponi bedo to kata jodongo nyalo gombo winjo, to kata mana jensi nyalo gombo winjo, to kata mana nyithindo bende nyalo gombo winjo. Thum makata koponi dayo bedo to owinjo mana ka wiye mandekore kamoro amora ma entie. Anyisi ni Richie toto jasuba sani owuok maliet, to kendo gigolo gik mopogore opogore, to kare kipeni idwombo winjo mathoth, dhi mane YouTube kanyo, like, share, subscribe ne Richie toto jasuba, Mr. Ogen Jabare. Mano jabenga idwaro na tim nengo